Kamachielo nyakoromo juang maloyo oedo ni maloyo jong'ad bura 50 mago mag weche alwora kod lope timo romo e kaunti ma Kilifi kuom thuolo ma ndalo 5 e yor winjo kendo konyo jodak ma kaunti ne tieko midhiero mag weche lope. Kotelne gi jang'ad bura e Doma Malo Millicent Odeng, jong'ad bura go koro biro limo kuonde od bura ma Kaloleni, Ganze, Kilifi ma Milambo, Kilifi ma Nyandwat, Malindi, Rabai kod Magarini. Odeng bende nowacho ni limbe margi chano tieko ywaruok mag weche lope ma osebedo kadhi nyime e counties mag Nam Chumbi kendo kwa jodak luwo chik kendo tiyo gi doho e yo makare. Bende nomedo ni moko kuom jodak osebedo ka tiyo gi obila yo ma okare e daro jogo magiywarego e weche mag lo. In partnership with stakeholders, is scheduled to hold a national environment and land conference from November 28th to December 2nd at Pwani University, Kilifi County, to commemorate the 10th anniversary and to discuss major achievements and constraints in the execution of its mandate. The theme of the conference is ELC at 10, looking back and moving forward on environment and land justice in Kenya. Participants will deliberate on emerging issues affecting the realization of the land rights, climate justice, and best methods of meeting the aspirations that Kenyans had when they established ELC and as a specialized court. So the conference objectives are to commemorate the 10th anniversary of ELC with consolidation of barriers and pathways to safeguard the environment and contribute to the SDGs at national, regional, continental, and international level.